kod adek an ka kod Jojo Piyo, apisa mochung' ne weche mag ng'iyo chenro mag weche sir ma imiyo jogo ma ong'aw kata jogo ma bende gin jok ma ok ni kod thuolo makare ahinya mar tiyo tije manyalo miyo gi yuto ma piny owacho neno ni winjo bed ni miyo sir. Gin jok madongo ma iki oseniang' iluongo ni chenro mar Inua Jamii. Nyakora mogi yiena mondo arwak wendo mara kachiel kowuok e studio ma Kisumu ma wadwani mondo wagoe mbaka wapor wach. Ma en wach mosenyuolo twak kendo ji osebedo kalose wacho ni to pes jodongo biro donjo karang'o. To dipo ni ng'ato loko gini kendo wite oko, to jodongo gi gin ng'a gini? Gin joma nie higni mage mwinjo bed ni iyienegi mar chako yudo sir kokalo e chenro mar Inua Jamii. Ang'o gini mwinjo bed ni ng'ato nyaka bed godo? Nyako nyisa ang'o. To ere kaka ibiro ng'e ni omenda gi chopo ne jogo hie mwinjo bed ni yudo sir ni? Koso nitiere badhruok moko ma chak bede. Ndalo moko nitie mane ji ywak kana jomoko ywak ni omenda ni obiro to kochopo ne jodongo to chopo ka koro nitiere bathe moro osendusi kata lwes wiye. Magi gik modwani mondo mwawuoyo odhiambo ma kawuono kod Jojo Piyo. Amosi ni oimore Jojo Piyo kendo machiegni ka ni studio marwa ma Kisumu. Adwani kaw thuolo ni mar moso nyikwara moge jwang' kasto wachaka choka twak kimiwa nonro mari ni to ini chung' ni ang'o hie kotenore kod weche mag chiwo sir ne jok ma samoro ikgi oniang' kata jok ma ng'aw e kind oganda. Erokamano bwana George Bati kuom ya thuolo mondo atwag nyikwara mogi kawuono. Mokwongo nyinga en Jojo Piyo. An atie migawo mar social protection. Migawo mar social protection en migawo mochung' ne jogo man joma ng'aw, kaka isewacho dhulu maler joma ng'aw. Wan gi jodongo ma higi 70 kadhi mbele. Wan gi nyithindo man kiye kaachiel kod jogo modak kod ng'ol mopogre opogre. Koro gisani tachung' ne sub county mar Kisumu East to gisani tane law director marwa mar Kisumu County. Erokamano bwana Bati. Erokamano nya Jojo Piyo. Nyaka kia sani wacha nitiere mabende thuolo mokalo chien chakre chiegni dwe mar 9 higa mokalo. Jodongo osebedo kod ywak ni omenda gi ok giyude yo makare kendo omenda gi osebedo ka olewo ka ok ginen gi kata bed ni en achiel kuom gino manoseng'iyo e ngimagi ni giyudo sir moro. Jodongo nyodhi e Christmas ka ywago manodayo. Nyaka gia sani odiochieng' ma kawuono ne piny owacho wacho ni winjo bed ni omenda go chako donjo. Inyalo wacho ni chenro ni osechakore kendo duoge wang'e mondo luoro ma samoro jaduong' moro nyalo bedo go ni an pok ayudo mara obed ni onge. Erokamano ahinya. Chenro no osechakre kendo duoge wang'e. Odiochieng' ma kawuono ne kwa wuoyo, chudo no chakre e gwenge duto mag sub counties wa 7 e Kisumu County. Kendo jodongo duto ma kaachiel kod nyithind kiye gi jogo duto man gi ng'ol ochako yudo pesa gi ma kawuono siling 8,000 moro ka moro. En adier nosekawo thuolo malach ma jodongo nyicho osechako badhog gi ni koso ng'ad gini. Oyo ok en kamano. En gima nie chik mar pinywa mane wakalo kendo ne ochapo ne nitie agulu maduong' mar sirikal ne pok ochoko omenda madirom chulogi. Koro gi thuolo mwawuoyeni omenda osegol moromo chulo jogo duto kendo chudo chakre kawuono maber maonge ng'ikruok moro amora.